Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Riwruok mar Msalaba Makwar oyango ni kwand oganda moseyudo achiedh nade mokel koda koth mar El Nino e gwenge mag North Eastern osekalo 20,000 kendo kwanno pod medo mana idho. Jatelo mar alwora ma North Eastern Mohamed Abdikadir yango ni midhiero ma kama omedore kaluwore gi pong' mar aora Tana kendo muoch. Jolok ohala e Windsor mayudore Garissa kwano lal mag mwandu mathoth tok oula ne ywero mwandugi ma giuso kendo temo reso mwandugo ne ogore e lwanda. Sani gikwayo sirikal gi migepe mowinjore mondo mi omed wuok oko mar bero lwasi ma kama ma kapok okelo midhiero mamoko. Hatuwezi fanya chochote. Kutoka juzi tumeathirika vibaya sana, na kuna usaidizi tumepata tangu hii maji ingie kwetu. Hata 2018 ilikuwa the same hivi tu. Usaidizi kikuja, kuna wenye wanapewa, sisi hatupewi hata chochote. Haya, maji imeingia home and away hapa, maji imejaa. Naishi Bulashek, maji imejaa kwa nyumba. Hata sijui nitaenda wapi na watoto leo. Sasa tunaomba pia tusaidiwe kwa sababu maji imejaa, hatuna mahali ya kulala. Watu wengine wameingiliwa na maji kwa manyumba, tuna watoto, hakuna mahali naweza peleka watoto. Sisi tuko kwa shida. Naomba kama kuna venye naweza saidiwa. Watoto hata lunch leo hawajakula juu sasa hiyo kazi itafanyiwa wapi? Hata mahali ya kupikia watoto hakuna. So as you can see, tuko hivi tuko. Hata ukiangalia wenzangu hapa watu wa Windsor. Tuko tu stranded. We need your help. So far for the region, it is approximately now over 20,000 figures. That is the figure that we are talking about. But we are yet to no, these are already people who are now waiting for assistance, humanitarian support. But these numbers are likely to grow beyond the estimated or anticipated numbers. The numbers are growing, so these numbers are not reliable. And even in some places within even Garissa Township where we are today, the number of now displaced is growing. So we cannot certainly say that this is the exact number until registration, verification and validations are done. Jodak mathoth e gwenge ma